Piny owacho mamalo komakre gi sirikand kaunti ma Homa Bay osetho chenro mar ndalo 10 mong'ere ni Rapid Result Initiative RRI mageto ndiko oganda mar milion 1 e okuma manyien mar thieth ma ong'ere ni Social Health Authority kata SHA. Chenro ma idhi tim e wards 40 mantiere kaunti ni geto medo kwan oganda ma ndikore e bwo okuma mar SHA ma jopiny kuoni pok giyango malong'o kaka otiyo. Ali Abich nigi mathoth. Nyaka ne okuma manyien mar thieth ma ong'ere ni SHA kata Social Health Authority chak tiyo yange pacho ka dwe mokalo kwan jogo mosendikore e bwo chenro no e kaunti ma Homa Bay pone piny ka jopiny osebedo ka golo ywak margi kaluwore kod midhiero moko kondikruok e chenro no. E romo mane okelo kanyakla apisas mag piny owacho mar kaunti ma Homa Bay kod mago mawuok e sirikal mamalo kotel kod Gavana Gladys Wanga gi komisona mar kaunti ma Homa Bay Moses Lelan, winjruok ne oketi mar ndiko oganda maromo milion 1 e bwo ndalo 10 mabiro kawuok e kwan ji maromo 119 ma osendikore e bwo chenro no e kaunti ni. Ji mang'eny penjo ni to SHIF gi SHA ni en nang'o? Sani kawuono wachako ayanga chenro mar register jowa e SHA gi SHIF. Ibro neno ka ji biro e odi e gweng'u chakre Nyamrerwa, chakre village elder, ACC, DCC, chief officer, jite, jotich mag sirikal bro biro mondo watim registration e SHA. Gima dwani mondo awachi en ni ndalo machon nyocha thieth kidhi kata osiptal ma mwalo kacha samoro yudo ni dhi ng'iewo yath dhi tim kama. Gi SHA ni nitie pesa ma ng'ato ka ng'ato mobedo registered ibro or pesa minyalo thiedhego, matiende ni onge yath mibro bedo ni nyalo dhi ng'iewo. Chenro no mandiko kwan ji maromo milion 1 e thuolo mar ndalo 10 mabiro ibiro time kor gwenge te manitie kaunti ni kendo idhi tele gi Nyamrerwa, ruodhi kaachiel kod jolupgi kaachiel kod apisas mamoko mag piny owacho. So we have sat together, we have consulted within a framework of whole of government approach. Whole of government approach means we are bringing everybody. We have already formed teams at the sub-counties, the wards, and we want to employ the entire national government infrastructure up to the village level, where we are bringing in the village elders and the Nyumba Kumi structures to pair up together with the structures of the county government, and we will be moving from house to house today, household level, just to ensure everybody is registered. Our target is to get 1 million people registered by the end of the next 10 days, and more importantly is to ensure everyone accesses healthcare. Eseche ma chenro no bro dhi nyime, jopiny e kaunti ma Homa Bay mapok ondikore e bwo okuma manyien mar thieth no ojiw mondo ti gi thuolo ma kamano mondo gindikre kaka achiel kuom yore mag bedo kod thieth makare ute thieth mag piny owacho kaachiel kod mag ji giwegi e kaunti ni. So even as you go on to register, make sure that you're adding on your dependents and make sure also that you undertake that means assessment, because that is what will determine that you're actually paid up and you're able to access services under SHIF. Of course, under the SHA, we have 3 funds. We have the PHC fund, which is free of charge, but you have to be registered. We also have the Emergency Chronic and Critical Illness Fund, which again is free, but you have to be registered under the SHA. Normally, when a new thing comes in, there have always been challenges. But I want to say that all the services that were being offered by NHIF are being done much better than what was done by NHF. So I want to encourage our people, let's register, let's be sensitized so that we benefit our people. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.